oyawore tarik en 25 dwe mar apar gana ariyo kod 21 chieng' mar wuok tich. Ageno ni chiew kamoro ma entiere maber ahinya kendo kuma bende koro inene Lolwe TV gini en maro machiegni en nonro mar oboke kata oboke mabende wantiere godo okinyi ma kawuono mabiro tayo odiochieng' ma kawuono nyinga Jesse Omondi. Bende ka an kae kod oboke ariyo ka an go oboke kae an gi The Standard ka achiel to kod luongo ni The Daily Nation magi oboke mabende koro antiere godo okinyi ma kawuono mondo miene tang'o mabende koro ntiere e igi. Abiro chako kae to kod oboke mabende antiere godo kae en oboke mar The Standard madwa nachak godo. Wach mabende koro mipeke e oboke mar The Standard en ni Mudavadi under pressure to support Raila. Ne koro liet nitiere ahinya kata bende koro nitiere teko moko mathoth ahinya ma nyaka gie sani koro dhiro mano ogai mar NC Musalia Mudavadi mondo mi odhi osira nena moluor Raila Amolo Odinga. En wach mabende dhi mi matut ahinya page no mar 6 kata itoboke ni mar 6. Magi weche mabende koro wadhi ng'iyo. To weche mabende wadhi ng'iyo ma tin mabende ochako keti bathe kuonde gen Uhuru gave me secret to climb Mount Kenya. Mano jalup ker Dr. William Ruto wacho ni en nosemiye maling'ling chon kendo nochako idho Mount Kenya chon ma ok ne koro kaka moluor Raila Amolo Odinga ochako idho sani ni en wacho ni koro nochako chon ahinya. En gino ma bende koro nitiere kanyo. Ma weche mabende wadang'iyo nena nyaka Haji takes on big cases and DCI boss Kinoti mago weche mabende koro nitiere kanyo kotene kod kedo to kod weche go mag maundu to kod doho e pacho kae. Ite mano mar ariyo oboke mabende koro kata wach mabende koro nitiere kae en pajandiko kanyo en pajandiko mabende biro soma ahinya ni Uhuru should keep off succession politics and concentrate on his job. Wera nena gi weche go mag ni to ng'ama bidhi kawo kare to ket pache e tiyo motije mar tayo Kenya gi dongruok mopogore opogore. Ite mar adek wach mabende nitie en wach mar otenore gi weche go mago mag thieth. Jal moro kae ma nyinge luongo ni John Mwangi wacho ni like most men I didn't believe I had breast cancer. Ni mana kaka chuo moko nok anyal paro kit ngimana ni anyalo bedo kod kansa mar thuno. Kansa mar thuno ng'ene en mano mabende thoth ne mako joma mon. To kata kamano John Mwangi en achiel kuom jo Kenya go osekadhe midhiero ma kamano. Mwangi ma jagin 66 iwacho ni koro osekadhe kansa no. To gima lit ni kata gima bende machielo en ni koro jonyuol ne duto te ka achiel to kod nyamin gi maduong' mago nosetho ne wach mar breast cancer chielo nogono kendo wacho ni jaode bende ni chakoro oseyudo kod cancer bende mana igane jaode oseyudo gi breast cancer no jonyuol ne osetho nyamin gi maduong' bende nosetho gi cancer. En bende en gi cancer chiel mano mar thuno no. Okay, somo story kanyo bo nyise ka chako be winjo ko bende to nokonyal yie ni en gi breast cancer miyo koro kane ogino chako bedo serious ma koro thundo chako golo remo mane gima nochako do wacho ni oyo karo ken kaka gima paro ni en nyalo bedo gima moro mokuor kata gima rach ma bende koro mako thuno. Ibo some kanyo mondo iwinja ne to kare breast cancer bende kare nyalo mako joma chuo. En gima bende lita ahinya story ma bende biro somo kanyo. Bende mane itoboke ne bende familia moro bende koro nyaka gesa ne chied na ahinya banka koro ringre achiel kuom ng'at gi bende koro odine mochari mano gwenge mago mag Meru kochacha mano gwenge mag KNH kata Kenya National Hospital kaluwore kanyo ni kano sayudo COVID to bang'e nodogo tho. Sani koro bilo chopo 3.2 gin gachiel nade ahinya. Ite mar 4 journalist exposes cover up in murder of Kenyan by UK soldier. Nyaparo wach bende koro nentiere jalweny ma yande koro negitimo osebedo koro kata negitimo ga ikruok kata laikipe kaka ong'ere kama jolweny mago mapinyo Ingereza time ikruok margi time practice margi kata gipuonjo bende jo Kenya. To higa mar 2000 kata higni 9 mano mokadho mano 2012 ema bende koro nitiere nyako moro mabende koro nonegi kanyo kendo koro gikone to oboke mar The Sunday Times mano e piny Uingereza kocha ema bende koro nogolo maling'ling ma kamano nochuno koro piny mar UK kokadho kuom betre mare pacho ka ni koro nyaka gitim nonro ma kamano. Nyako ma bende koro nokwany mana ringre e septic mana jumbe ariyo bang' kono osedego lal ka noyude ka nochwoye kod pala. En wach ma bende biro somo kama tuta ahinya to kod kaka jofwambo bende koro oyango wach ma kamano. Police hunt for senator involved in gun drama.
mano Senator Malamu iluongo ni Anwar Loitip Tip bende koro oboke ni wacho ni polis manye, kata kamano en jal ma bende koro nosemaki odiochieng' mano manyoro e gwenge mag Laikipia kocha. Tude kanyo to kod ne goyo miyo moro ma jigni 32 to kod magina ma bende we genyruok ahinya seche ma bende koro dhaw nowuok e kinde to kod Senator no. Kata kamano Senator nosemaki odiochieng' mano midhiambo manyoro kendo no ochiwore e police stations mano ma Laikipia kuma wach makamano bende koro notimore. En wach bende bro somo e oboke makama. Mudavadi under pressure to join Raila but trust issues won't fade. Mano wach bende koro nomi pek ahinya wito oboke ne kaka nasenyisi ne ite marabo auchiel kae. Wacho ni koro nitiere kaluwore gi wach mane ogol kanyo kod Ayub Savula ma en jalup jakom, wacho ni en gima bende koro dhira ahinya kod joma moko ma bende koro nigi nying kata nigo teku e piny owacho ma idwa ni mondo koro jogi obi osirane na Amolo Odinga, kendo kata iwacho ni koro idwa ni mondo osir Raila Amolo Odinga. Nyiso ni chal ni samoro kidek Musalia Mudavadi bende koro kidek bede oboke mar kaka jalno bende koro dhi laro kom ker. Kata kamano Savula nogo na wacho ni kata bed ni dhiro mano to gin gi yie ni Mudavadi dhi laro kom mar ker. En mago weche mag siasa. Seche go Mudavadi bende ne dwaro mondo koro jo siasa okela nena kwe kata jopiny bende koro beda nena jogo ma bende okel tulo e weche go mago mag siasa. Noloso iwacho bende ni koro timne jalup ker William Ruto achiel kuom jogo ma bende gin johera mage man supporters mage Busia garino yande no keth gino mosemak jomoko kendo. Ann Kananu set to be sworn in as governor. Mika Ann Kananu dichieng' makiny koro chamo mumayanga kaka governor ma Nairobi. Nyalo paro ka governor Mike Sonko yande no gole telo December en tarik 17 December 18 kanyo bende koro nogole to kod Senate ka ne itude kanyo to kotiyo ga afisi marach kod weche moko mag mibadhi. Koro Ann Kananu ma yande ni chakoro ne en ga jalupne koro igeno chamo mumodichieng' makiny kaluwore ni bura mane Sonko pono tere doho kana dware mondo koro wach mar chamo mano ni chungi bende koro giko jomokadho ne olware Luanda bang' ka jong'ad buche Wanjiru Karanja, Jesse Leset gi Jamila Mohamed nowacho ni wach makamano ok en gima bende koro girucho oko kendo Kananu nyaka chamo modiochieng' makiny. Uhuru gave me tips on how to climb mountain. Mano Ruto wacho ni en wach mar idho got ma koro Raila Amolo Odinga cha temo mondo idhane ne got Mount Kenya kocha. En nosechake chon kendo wacho ni Uhuru Kenyatta ma bende koro nosepuonje. Mano nyise ni adier ok en idho kuma yot, kata kamano en temo wuoyo gi jopiny kendo mar nyisogi mondo koro mi gisire. Umewacho ni en bende koro ler gi Mount Kenya momiyo koro king'ato wuondre ni en bende Mount Kenya entiere. En weche ma bende koro wantiere ka wan kanyo to kod Haji lays bare status of 13 high profile cases amid difference with Kinoti. Haji ma en DPP kata ogayi ma jomeno wacho bende wacho ni ywaruok pogruok mosebede e kindegi mar okwach kich DCI George Kinoti e wi weche mag buche ma bende koro ichwalo e doho. Kinoti samoro bende wacho ni Haji wacho ni seche moko Kinoti ok tim nonro makare kapok gimako ji ma bende gitere doho. Koro en ywaruok ma bende osenene kinde mokadho kata obedo ni koro seche moko to bende giwacho ni oyo onge ywaruok wantie makare. Kipsigis Girls High closed amid protest over principal transfer. Mano school ma bende koro temo ng'anyo Kipsigis Girls ni Kericho. Kipsigis Girls ni Kericho County ka bende en wach mano mar ng'anyo. Mago ma bende nitiere kae boyudo nyako oboke mar Health and Science. Mano ma bende koro nitiere kanyo ibosome oboke ne mar The Standard. Weche ma bende nitiere kae Lamu drought relief requires 85 million shillings. Wacho ni weche mago ma koro oro mantiere Lamu kocha dwaro omenda mathoth ahinya. Toke boke ni biro yudo kanyo tugo ma bende nitiere kind West Ham United kaachiel kod Tottenham kuma bende negi Tottenham no hama Spurs mano goch mar 4 ma bende Tottenham oseneno ahinya tugo mar EPL. KPL bende neno picha kae mar jatugo Collins Okumu mar Bidco ka en kanyo kod Derek Mugai ma Nairobi City Stars kuma City Stars bende koro no ogoyo joma kamago. Mago ibosom mathoth ahinya e oboke ni mar The Standard. Ong'enena oboke mar The Daily Nation kaya nyisi nan oboke ariyo. Thuon wach kata wach bende koro mika pek ahinya ni 15 counties to watch in State House race. Wacho ni nitiere counties moko 15 e Kenya kae ma bende koro ng'ama dwaro kata jogo ma bende koro laro kom mar ker ging'i anena motegno ahinya. Gin kuonde ma bende samoro
king'eyo gi kae mabende adhi miyigi matut king'eyo gi kae counties go mabende koro keto en county ma onge aspirant madhi laro kom mar ker, onge ng'ama wuok e county no, to gin county mabende koro joma laro kom mar ker nyaka wuog negi oko. Neno kanyo tipo mar Moluor Raila Amolo Odinga gi William Ruto koketi kanyo. Counties go riwo Turkana, Marsabit, Uasin Gishu, Nyandarua, Laikipia, Meru, Nyeri, Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Nakuru, Nyamira to kod Kisii mabende duto te nigi kura mathoth ahinya. Mano wach mabende koro ntiere kanyo e ite mano mokwongo, kendo weche moko bende wadhi ng'eyo. Justice for Agnes Wanjiru. Wanjiru en nyako mabende anyisi ni ande koro nonegi Laikipia higni 9 mano mokadho gi jalweny mar piny Uingereza e gwenge mag Laikipia kocha. Fees increase lock students out of varsity. Wacho ni koro nyaka gi sani koro fee mabende koro medi. Japuonj moro ntiere ka iluongo ni John Orindi wacho ni nyaka gi sani koro fee momedi ne University of Nairobi bende koro tame mondo koro dhi gi nyime kaluwore gi man bende ondegi piny owacho. Ite mar ariyo, parents and society should ease academic pressure on students. Mano wache mano mar weche mago mag somo bende biro yudo kanyo. Ibiro neno tipo kanyo bende mar Alessan Joho kano chiwo title deeds ne jo piny gwenge mag Likoni kocha. Lake versus pond fish, how to tell an original tilapia from fake. Nyiso ni rech mabende wachamo moloyo ahinya to ngege. Idwa ni koro ntiere kaka ntie oboke ni olera ahinya kaka jolony mane ng'eno orewo jochiemo, orewo jolupo, to orewo jomotimo bende science weche mago mag rech kata weche mago mag pi. Olero kae ni to ere kaka nyalo pogo rech mabende iluongo ni China to kod mano ma original mabende wuok e Lake Victoria kata nam Lolwe. En kanyo ji olero mathoth ahinya, nitie joma wacho ni kala ne opogore mar fish pond kata mar China dhi rateng', nitie ma iwe bende bor to moro iwe bende chiek. Ibiro yudo mathoth ahinya mago weche bende ntiere. DP Ruto guided me on how to climb Mount Kenya. Mano bende nasemi kacha standard kora ntiere kanyo kakidho Mount Kenya, mano Ruto wacho. Mudavadi condemns attack on Ruto, wach mane bende koro nomiyo omak ji moko 10, chije moko 10 joma noketho hera mag Ruto bende ntiere godo. 8 arrested over chaos at Ruto rally manen. 15 counties that hold the key of state chiugi kae kendo wach ni gi kura duto tema bende gin tiere godo. Mago weche mabende ntiere kae gin weche monwore. Pressure on UK to probe murder of Kenyan mom. Mano nyako cha Wanjiru bende kono negi Laikipia gi jalweny cha. Mago weche mabende ntiere kae. Pach jondiko thoth ka, pach jondiko ng'eny ahinya kae kaachiel to kod DN2 junior sport, mano ma nyithindo mabende nyithindo nyasom ka nyaka penj nyaka penj mabende ginyatemorego mag kwano ni iye ka oboke ni ma kawuono mar The Daily Nation. King'eyo weche mag tuke toke kae, weche mago mag tuke mabende ntiere kae. Manchester United humiliated as Mo Salah's treble fires Liverpool. Ibiro neno tipo kanyo mar Manchester United kaachiel to kod majo Liverpool mabende otugo tieno piny orugo kawuono. Ne tugo mabende ne pek ahinya ne tim machielo mar Manchester United. Kata kamano mane hali mar game kech kata weekend bende nitie joma nogo auchiel. Mago weche mabende koro ntiere kendo machopa e giko mar mi nono mar oboke mabende wantiere godo okinyi masani ami oboke mar The Daily Nation kaachiel to kod mano mar The Standard. Rite masani nyinga Jesse Omondi.